Jotelo duto te mago mabende nitiere e riwruok mano mar Azimio la Umoja moloyo to ahinya e gwenge molkiewo gi Nyanza kod gwenge moko ne nitiere boma ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Romo ma kamano bende koro nomagi odiochieng' ma kawuono mar neno oriwo jo Kenya. Kendo ka giloso e nyasi ma kamano e gwenge mag Mamboleo, jotelogo nosingo ni gwenge ma giwuokie Gidhi neno ni Mulu Raila Amolo Odinga ochoko ombulu chiegni kwan atamalo 100 duto te kochopo e yiero ma ibago tarik 9 dwe mar aboro. Ginyiso jopiny mondo koro obed kod geno ni Mulu Raila Amolo Odinga ema dhi bedo ker mar abich. E kindeno bende koro ne gifwaro kata bende koro gikwedo ahinya jalup jatend piny owacho William Ruto. Uwinja, gima okwongo adwa ni wago erokamano maduong' ahinya ne Uhuru Kenyatta. En gosiep kendo en osiep kendo en osiep. Jadi mogo erokamano ahinya ne Uhuru Kenyatta mondo wane kae. Koro an akwayo President marwa Raila Amolo Odinga tarik 10 kisekawo kom dwar ne Uhuru plot moro Kisumu kae mondo odagi kata ki Wale walikuwa naona baba hataweza, nataka kusema anaweza, na sisi sote tuko ndani. Lakini iko kitu kimoja mnataka tufanye, kila mmoja wenu hivi tuko na furaha leo, ni lazima tujiandikishe, tuchukue kura, na siku hiyo ya kupiga kura tutoke tujaze madebe na mali, kwa jua, kwa mvua, kwa nguvu, kwa noma, kwa mbaya, tuone kwamba rais wa tano ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nawaambia, nilimwambia William Ruto, fanya utakapofanya, lakini lazima uheshimu baba. Namna gani? Sani bur owuok, nitie ni bur miluongo ni UDA. Wan gi bur achiel miluongo ni Azimio. Omiyo jo Kisumo kik ukaw ludhu mitusoe bur moro amora. Let me give William Ruto one warning. You have been warned that Raila Amolo Odinga is going to be the 5th president. When you lose, let Raila Amolo take over. Don't create chaos. Nyasaye ogwedhu gi Mar ariyo, ka nyithindo gi osesomo, giyudo tich mabeyo. Madwaro loko ohala, biro yudo hola koa kuom sirikal, to onge gima ichulo nyaka bang' higni 7. Winjo maber? Machielo, nyasewacho ni joma loko ohala wabiro konyo, to be wabiro timo joma iluongo timo ni value addition, wabiro gero factory sub county ka sub county biro bedo gi factory, one sub county one product, one sub county one sub county. Mano biro chiwo kelo tije mang'eny nyithiwa ma sani onge gi tije. Winjo maber? Winjo maber? Jopur be wabiro konyo korka thieth. Jothuro mang'eny machandre onge pesa to tuo nyalo kata nyiewo yath. Ok kamano, wakelo gima iluongo ni Baba Care. Wachuru Baba Care, Baba Care.